Anafanya nini? Achije ochwal enyimdo ma Eldoret kuom monjo kendo mayo jafwambo ma Citizen TV mano Shitera Siv Shitera gike mag tich kendo weye kod hinyruok. Achije go Geoffrey Wanja kod Andrew Nganga enyim jang'ad bura e doho ne jodagi ketho ariyo mitudo gi godo. Achije go nodonjnegi gi ketho mano timre tarik 29 dwe mar 8 higa ni Kamkunji West Market Uasin Gishu County. Achije go nomayo Steve Shitera gigo mabechgi dirom $712 kamago mag RMS kaka kamera, laptop mabechgi dirom 300,000. Keth mar ariyo bende wachore no timore e tarik 1 no kama achije go nomayo Rafael Oyugi gik makwan gi gin 1,142 motingo simu kod pesa makwanne romo $80,000. Mecho manotimore e road show e boma Eldoret. Jamin wach Brian Kiama ojiwo od bura mondo migi kum mar golo bail ma $700,000 maginyalo chiwo $300,000 eka golgi. Wach mabende biro keti andika kod jang'ad bura e doho no. Niliweza kumwambia Steve Shitera kamera moja aina ya Sony 790, laptop moja aina ya MacBook, mteja lake kulikuwa na 2 hard disk, 1 iPad. Hizo vitu zote thamani yake ni $300,000 na shilingi pesa taslimu shilingi $300,000. Jumlisha zote pamoja inakuja 712,000 property ama mali ya Royal Vehicle. Wakati mkitekeleza hiyo robbery ama hiyo wizi, unaweza kumuuliza Steve Shitera ni kweli au